approximately nyalo bedo gi 1 2 3 4 ang'o ma mono ma chako timore immediately mamiyo samoro this procurement plan yuare nyaka ka financial year dhi rumo. Mokwongo adwa na ler gimoro. Yes. Procurement plan onge ga gi shida. Lose onge ga gi shida. Inya yudo kata sani ndi wan dwe mara berio. Dwe mara boro idhi yudo ka counties oselose. Ma en ntiere. En onge ga gi shida. Procurement process ema ni ga gi shida. En ema delays birega. Right. Plan en document moro mate kata ni budget osedonjo. Yes. Sirkal osenyiso ni wadhi miyo milion 7. Ei milion 7 ko udhi golo gik mwaluongo ni recurrent expenditure. Kwase golo recurrent expenditure mago gik manyaka chulga. Then eka koro wacho ni wan gi procurement spend. Gin gik make mwadhi tiyo godo e nyiepo. Then waloso plan. Plan en onge ga gi shida. En by dwe mara boro idhi yudo ka gisetieki. Magara bende pod ginya amende from time to time. Ginya chiwo kata dwe mara pagachiel gichak giloke. Mak mana procurement processing owuon. Timo procurement owuon ema delay. Emi yudo ka wan gi gimoro ni requisition. Yes. Requisition ema wacho ni gima ne wakete plan chande. Ero kora adwa nyiewe. Nikech ing'eni bedo ni ene plan okonyiso ni dhi nyiewe. Kochopo time makori idwa nyiewe cha. Quarter mani idwa nyiewe cha. Eka kori timo gima waluongo ni requisition. Yes. Then ikwayo ni chopo sani endi nitie gicha mwadwa dhi tiyo. Yenauru kora nyiewe sani. Yenauru kora nyiewe. Then obo dhi ir jo accounts. Jo accounts bende bro confirm ni bende wan gi pesa no. Mani ng'eni ng'at moluongo ni user department. Samore ni engineer. Odwa no los bridge ama culvert moro kamoro. E culvert chakoro wadwa timo ng'o? Wadwa kete sani koth oserumo. Then all the team requisition mare to keto BQ and everything. Ko akanyo to bodhi ir jo finance. Jo finance bende bro ng'i bende wan gi pesa ma wabro chulo godo supplier. Seche mwangu mie tich. Ko setiko kanyo endo kor ko biro irang'oa procurement. Procurement bende ng'iyo ni bende gini ne nie procurement plan ne ntiere. Procurement bende consent kor ko dhi jatelo maduong'. Mani ng'eni pod process. Planning no setiek chon mano pod requisition process eka gini bed approve no mondo tim ang'o. Seche go be nya yudo ka jatelo be moro bende nya penjo ni gini ok anya paro ni ne wakete plan. But kor ko doke plan ne mar kaka department ong'iyo ni ne ntie bridge moro mano nego ket seme. Kor ko approve. Right. Kor kiduoke iri jo procurement mondo gichak process. Koro iyudo ka delays biro gandi namba 1 kochopo seche ma financial year rumo. Kor kiyudo ka pesa wuok national government chopo ne jok. To iyudo ka seche go eko jo finance bro nyisi ni okanyala approve requisition tang'eni waonge pesa mwadhi chulo go ng'ani. Yes. Koro gino dhi delay. Then seche mo yud gi pesa seche ma giyudo pesa ko kino no ka requisitions chako biro last minute quarter mogik. To gima nyaka wang'e kendo ni delayed requisitions gieki nyiso ni kaka sani endi ne wan dwe mara 7. Ido ka ng'ato no kelo ni requisition ne kwayo we akulunge ni kwayo. Kwayo mar nyiepo okele June. To mondo mi wang yud ji 3 kama ji 4 gite mondo oyie mondo bigini ndio chaki en week mangima ma wigare. Mondo mi ang donj kaka jo procurement mondo wachak process ndala 7. Mani ng'eni wane week mogik ma July. Then kwa chako evaluation mar gini omiwa ndalo 30 mar evaluation already wan dwe mara 8. Chigni dwe mara 8 te utieko. Oserumo. Koro ng'ani endi seche mokelo gire modwa no nyiew ni endi okele sadi. Okay. To king'iyo plan no wacho ni gini endi bro time quarter mara 4. Yes. Quarter mara 4 nigi dweche endi. Koro ng'ani endi rito June to pod en gi May to ne en gi April to mago te samoro wang'e no kone ni gino nonego bed ni nyiew. Gimoro ma bende nitiere wan gi transitions. Kaka iga manyien wadhi bet gi yiero. Koro wan ga gi problem kwa chopo transitions to moa sirkal moro to sirkal moro, especially a county. Then iyudo ka governor manyien modonjo. Samoro no winjo ni ne nitiere audit query around tender no endo. Odhi weye, ok odhi mule nikech ng'ama ogolo ema notime. En odhi wacho ni jogo eko bro manyo kaka bro tiekre nikech an ok adwa chido lweta an achako projects ga gini yudo ka projects moko bende stall nikech ochopo samoro ne audit report kamoro ni en gi issue kata issue mineno samoro issue nyabet ni issue moro matin but ok en priority ne kaka governor modonjo manyien. Wadhi wuoye mano Ken erokamano nyano ka twagni nyakwara mogi medo mako maj dakika